Ageno ni rio maber jahera mar PenjLaktar kamora mora ma intiere amorga mar bedo kodi odiechieng' kodiechieng' wagoe mbaka wapuonjre nikech chenro mar PenjLaktar wawacho ni ngima en mwandu. Seche ma intiere gi ngima maber, gik moko duto te nyalo timore maber. Ka nyithindo ntiere gi ngima maber, ginyalo dhi e skul kendo inyalo puonjgi ma giwinji. To e seche ma ngima ok ong'eyo makare to wanyalo bedo kod chandruok matamre gi nono. To ma en gima timore kuom joma wuone nyaka joma mine. Mabiro te chenro ni Ruth Otieno machiegni kamora mar rwako daktari wa odiechieng' ma kawuono. Ok en wenda ahinya to kata kamano ne jogo mapok oromo kode ibiro nyiso daktari ni nyingi ng'a, inwod kanye, ilonye weche mage, kae to wadonje twak achiel kachiel. Erokamano Ruth, nyinga en Mathias Odera Kech, awuod Kanyada Homa Bay, skul moro ni Pundo Kalanya. To atiego lakteche e mbalariany mar JKUAT. An athiedho mine bende, mano e gima puonjogi. In laktar mathiedho joma mine, ilonye weche mag joma mine, to in laktar matiego lakteche. Tiende ni an gi ng'ama lich mokale chenro mar PenjLaktar odiechieng' ma kawuono. Erokamano ne daktari. Daktari, kawuono daher mondo mwagoe mbaka kotenore kod tuo kata chandruok ma bende osebedo ka chando joma mine mokalo. Iluongo kacha ni Obstetric Fistula. Ageno na wache maber. Koso nitiere kaka onego wache mokalo kanyo? Gi dho ngere mano to e nyinge. Mak mana ni gidholuo en ni ka kar bioko matin gi kar nyuol oriwore, kata ka kar losruok maduong' gi kar nyuol oriwore, ema kelo tabu miluongo ni gi dho ngere ni Obstetric Fistula, kata inyalo wacho mana ni Fistula kende. Nikech Fistula ema thoth ne wang'iyo godo. Tawinjo kikelo nogo maber mokalo ni ka kar oko matin oriwore gi kar nyuol, kata ka kar oko maduong' oriwore gi kar nyuol, mano seche ma ng'ama miyo konyore, to mano e chandruok maluongo ni Fistula. Daktari, chandruok ni thoro ga biro ka ang'o timore? Nitiere yore moko manyalo kelo gini. Mokwongo, and thothgi biro ka ng'ama dhako dhi konyore to nyathi omoko dwa wuok, koro ofuku dhiro nyathi to nyathi omoko ok nyal wuok, kaeto ka okawo ndalo seche mang'eny kumoko kanyo, mano nyalo kelo Fistula. Mar ariyo en jogo ma obambi, jogo mobambi kata jogo motimnegi mine motimnegi nyangu, nyalo mago. To kata seche moko wan lakteche sana ka laktar ok olony ahinya e yo mar timo ne ng'ama dhako operation, manyalo kelo tabu ni. Ma en chandruok mabiro seche ma ng'ama miyo nyuol, kapono nono bambe, kapono nitiere kuom elwet jogo ma ok olony e seche mokonyore ni, to nyalo kelo chandruok ma wawacho ni en kar oko matin riwore gi kar nyuol, kar oko maduong' riwore gi kar nyuol, ma en chandruok ma nyalo mako ng'ama miyo. Daktari, naneno kikelonwa picha moro ka bende kidieny mokwongo ka winjo kipimonwa kacha ni seche ma ofuko temo dhiro nyathi sa oseromo, muoch kayo ng'ama miyo, to nyathini kaka kal onge, ang' nokel barruogni ma kar oko matin riwre gi kar konyruok mar ng'ama miyo. Pimnwa gik mane wachonwa ga kokalo e picha mondo mi wapuonjre malach. Machiegni daktari. Erokamano. Koro en nyathi, to mae dhot ma nyathi wuokie. Picha ni nyiso ni pok dhodni oyawore mondo nyathi okal. Koseyawore to gik ka, ma e be gik ka. Koro ka wi nyathini obiro to gik ka, odiyo dag lach ka, kata obiro diyo chuogo moro nitiere ka, chuog hip, odiyo kaendi. Koro nyalo miyo nikech ka odiyo kuom seche mang'eny, kata ka odiyo kuom seche mang'eny,
koro ka tuch riwore gi ka be tuch riwore gi ka. Ema kar oko matin nyalo riwore gi kar nyuol, kar oko maduong' riwore gi kar nyuol. Mamiyo koro oko matin wuok awuoka, kata ng'ato ok winj ni oko matin oinge, kata oko maduong' wuok awuoka, to giduto seche moko inyalo ka oko matin wuok awuoka kende, kata oko maduong' wuok awuoka kende, kata oko maduong' gi oko matin duto wuok gi kar nyuol. Mano chandruok maduong' daktari. Chandruok mar fistula ni ong'eny marom nade pacho ka daktari, ahinya gwengewa ma Kaluo? Thurwa e Kaluo gini ng'enye ma kata sama loso kodi ni nitiere jogo mane onwang'o fistula ni ma itimonegi operation sani e Migori. To ng'enyne ei Kenya kaendi to waparo ni samoro ji 3,000 e higa ka higa yudo tabu ni. Mak mana ni jomoko nitie mayudo tabu ni to ling' godo aling'a e ot. Omiyo 3,000 gi magi moseyangore, to moko nitie manitiere e mier to pok odhi osiptal mofweny ni gin gi tabu ni. Ma en kwan man malo. Jomoko obedo kode dala kata obedo kode pacho nikech weche mag wich kuot, ok gidwa ni mondo mi giyangre. Daktari nipimonwa kacha ni kidienje mopogore opogore ma fistula ni nyalo mako joma mine. Achiel, ka muocho kayo ng'ama miyo kuom thuolo malach, to nyathi dwa nowuogi to yoko yawre maber, kaeto weche mag samoro ng'ama miyo odhi mondo mi okonyre to lwar e lwet jogo moko lony. Thothne iyudo ni e kor gwenge pod wantiere kod nyamrerwa ma kata odoko ni gisebedo ka gitiyo tich maber mokalo, to chandruogni samoro nyalo yudo joma mine to ging'e kaka gitimo, kaachiel kod weche mag bembo. E kidienje adek gi, mane mathoro kelo chandruogni mar fistula? Erokamano Ruth. Mang'eny biro nikech nyathi momoko. Nyathi momoko kuom seche mang'eny. Ma ka ng'ato nigi hawi to nyalo nwang'o fistula. To ka ape rach, onyalo kata miyo ng'ato wit ngimane. E Kenya kaendi, nyithindo mamoko nego kikawo mine te manyuol seche ma gikonyore, nyithindo momoko kelo aboro ewi 100 ma jogo ma wito ngimagi seche ma ginyuol. Omiyo moko mar nyathi sa nyuol e tabu maduong' makelo chandruok mar fistula. Ang' naduoki chien matin. Pimna ka ja grade 2. Ang'o mamiyo nyathi nyalo moko? Ma koro nego bed ni nyathi wuok, nyathi omoko, koro iwinjo ka koro chogo adhi to diyo dag lach, chogo diyo chok ip kod weche ma kamago. Ang'a timore ga momiyo weche ma kamagi nyalo timore? Nitiere gik moko, samoro nyalo nwang'o ka nyathi duong' moingo ranga ng'ato. Kata seche moko inyalo nwang'o ka nyathi duong' mare to berabera, mak mana ranga ng'ato tin. Kata seche moko nyithindo mamako ich kapok dendegi oromo bedo ni ginyalo golo nyathi. Omiyo nwang'o ka ranga gi pod tin, ma nyathi kadwa wuok to dhi moko e iye kanyo. Ma kawacho ni kendo en ni ka ranga ng'ato mar nyuol tin, kata ka nyathi duong' moingo ranga ng'ato, kata ka nyathi nigi tabu mamiyo wiye kuot kapod en e ich, mok onyal wuok, mano kelo wach mar fistula. To kata ka nyathi nyako ma kor ka
bende nyalo nwang'o tabu ni. Ang'o momiyo ranga ng'ato nyalo bedo matin? Debed ni en kaka ochwe, debed choke ng'ato kaka chal, debed jeans mag ng'ato. Ang'o momiyo ranga nyalo bedo matin? Nikech thothne iwacho ga ni ka Nyasaye chwe ng'ato, tichwe ma kochopo kamoro to koro gik moko duto te onego bed ni kare. Kaito ang'o manyalo bedo ni nyalo kelo tuoche ma miwi nyathi kuodi ma kochopo to ok onyal kalo e rangach kaka owinjore okal? Mokwongo, samoro ng'ato kamano kaka nochwe ni rangai chokene tin ma nyathi ok nyal kale. To bende samoro ng'ato kaka nyathi manyako kapod oa ka ok onwang'o chiemo maber ma oremo chiemo maber seche modongo nyalo tamo chokene mondo odongi obed e kiwango monego bed ni obedie. Mar ariyo kendo en ka ng'ato ono ajali mar mtoka ma choke otur to oriwore to ok maber, mano nyalo miyo ranga ng'ato bende odog piny. To nyathi nyalo bedo ni duong' ka ng'ato nigi tuo mar sukari, kata ka ng'ato nigi tuo mamiyo wi nyathi kuot. Seche moko nyithindo moko nyalo nyuol ma wiye okuot, koro wiye mokuotno kata onwang'o mana ka ranga ng'ato ber to ok nyal kalo. Awinjo kilere maber mokalo. Jahera mar chenro ni en Penj Laktar, biro ne achiel kachiel kokalo Ramogi TV, ngima en mwandu. Daktari awinjo kipimonwa kidenje adek mag fistula, ma ka en kar lach oriwore gi kar nyuol oriwore gi kar oko maduong', kaito niwacho kamoro ni kar oko maduong' oriwore gi kar oko matin. Gigi duto te biro kod weche mipimonwa gi koso gibiro e yore mopogore opogore, kidenje mopogore opogore? Mana kaka aselero ni mag nyuol nitie, to bende samoro ng'ato onwang'o fistula ok e yor nyuol. Onwang'o fistula ka en gi kansa mar dho ofuku, kata ka seche moko otimne thieth mar wang'o ng'ato gi stima, be nyalo kelo ma. Mago e kidienje makelo fistula. To makwongo wacho mokwongo tik ne en obstetric fistula, ma ng'amo yache mayudo. Ni mulono kata weche mag bembo bende nyalo kelo weche gi, ma koro oko maduong' riwore gi oko matin oriwore gi kar nyuol. Oko matin wuok gi kar nyuol. Oko maduong' bende wuok gi kar nyuol. Kata seche moko oko matin gi oko maduong' giduto te giwuok gi kar nyuol. Ponono nitiere kod penjo mora mora, inyalo tudori kodwa. Namba mar SMS en 236000. Facebook page en Ramogi TV #PenjLaktar. Bende inyalo yudwa kokalo page mar Laktar, mano Facebook page en Penj Laktar. Daktari, daher mondo mi wang'i ane ranyisi ma ka ng'ato neno to nyalo chichi ni nyalo bedo ni entiere kod obstetric fistula kata fistula kaka wawache ni. Jogo manigi tabu ma oko matin wuok, gibo nwang'o ka seche te en ong'ich ang'icha, ma ong'ich ang'icha nikech oko matin wuok awuoka kende. Kata oko matin kowuok awuoka kende bende nyalo miyo duong' ng'ato obed gi obomre, onwang'o infection e duong' ng'ato. Bende nyalo tamogi kata mana gamo remo. Kaito ka oko maduong' bende wuok, arufu bende giyudo, arufu mar oko maduong', arufu mar oko matin koriwore kata dino negi, koro arufu ni bende jogi yudo. Ma seche moko nyalo ka ng'ato ok onyal dhi oko maduong' nikech ok onyal dhi oko maduong' nikech giwuok awuoka kendgi, ok onyal dhi oko matin nikech giwuok awuoka kendgi. Wakawie yueyo. Jahera mar Penj Laktar kokalo Ramogi TV, ngima en mwandu.
ma en chandruok mamako mine mang'eny mokalo, to en chandruok ma ka intiere godo, adwa ni chiki nikech kawuono wantiere kod daktari e studio ka obiro nyisowa kaka wanyalo konyore. Kik isud kata matin. Inyalo goyo kwan kod omenda ma aching' kata ma ikete bahasha ka isiko itiyo kod omenda mohingo kaka onego itigo. Tema ne keto e bahasha omenda ma idwaro tiyogo ka mamoko to ikung kata ikan. Nyakwa Ramogi. Wachaka nigi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gime miyi gi mich. Buch jopiny. Adier gima dhi mbele sani, Trevor dhano kech nego. Alo, ber ahinya udhi nade? Wadhi maber Musa, pinjani penjo mibni godo no mar senator. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija janding opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Sadek otieno, mana Ramogi TV. Kik bai. Weche manyien, muoch pile ka pile. Kumora mora, kendo samora mora. Anyalo rito mondo anene, kata asome. Kata anyalo bedo e kind joma kele. Gi simba mar smartphone, Citizen Digital en reporter mar jopiny. Seche mantie wach motuch, maparo ni nyalo moro oganda. Amako tipo, kendo akete mbui, kaeto arito. Oken kayiem. Ka oyier report mara, abiro yudo siling 1,000. Kendo sigana mandiko, ibiro ketie kidieny mar Wananchi Reporting e Citizen Digital App. Kik ibed mana janeno mar wach matuch. Bede kind joma kuongo lande. Download the Citizen Digital App mondo iketi sigana mindiko e Wananchi Reporting kawuono. Citizen Digital App. En namba 1 e keyo weche manyien. Yud deals mabeyo ne mwandu mopogore opogore kowuok e Kopia. Nind maber kod mattress mar Johari 5x6 man kod warranty mar higni 3 e siling 6,330 kende. Bende inyalo yudo Addix Thermos 1.8 liters e siling 430, Recon Cushion e siling 490, Kopia Harden Tea An 10 liters mabiro kod sukari kila achiel manono kowuok e Kopia e siling 2,720, kalam, muma manyien, pan mar chapat kod mwandu mamoko e nengo mogonyore. Ket oda ni kawuono kiywayo tole namba mar 0709339000 kata ilim Kopia agent mantie machiegni kodi. Parni kinyiepo kokalo Kopia to wabiro kelo ni nyaka machiegni gi kama intie. Delivery en nono. Kopia, maisha rahisi. Nyasaye wuorwa, wachopo nyimi ka wagoyo niero kamano. Iseresowa e nyalo marwa. Isemiyo waneno ber e yore wa kod dwarowa makagi kacha. Iserito osiepewa kod wedewa. Ang'o ma dotim ni Nyasaye wuorwa moloyo duoko niero kamano? Dial *811*273# to get jowetewa. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Daktari kane pok wadhi e yueyo ne wang'iyo ranyisi ma ka ng'ato neno to nyalo ng'eyo ni nitie kod fistula ma bende sipimonwa kacha ni biro e yore mopogore opogore. Ang'o chak kod ranyisi kanyo kaeto bang'e wabo ng'iyo ote machuok SMS, Facebook page, kaeto kidieny mogik oganda wabro yudo thuolo mar goni simu gi penjo duto te magi nyalo bedo godo. Man. Koro wacho kacha ni ng'ama nigi tuo mar fistula nyalo nwang'o infection. To ng'ato ka nigi infection ni bende onyalo nwang'o ka dende biro maliet, komako kar nyuol kanyo bonyalo bede no winje rem. To kato ka ng'ato mulo bende oyudo ka sakne seche moko nikech lach ogudore kanyo. Kaito nikech lach nikech lach wang'o kar duong'ne, onyalo nwang'o ka kar duong'ne no sakne. Kata ile. Kaito kose nwang'o infection to golo tutu kata gik moko pige moko maricho mawuok e duong' ng'ato. Nikech infection. Kotinde kod lach mawuok awuoka kata oko maduong' mawuok awuoka.
to en kamano ma ang' nokel tuoche maluore kata tuoche mamoko. Daktari, ka ng'ato oseneno ranyisi gi samoro nokonyore kata nobedo kod muoch mano ka kuom thuolo malach, koneno ranyisi gi obo biro iri kaka daktari mondo mi itimne nonro kata yud kaka inyalo konye. Utimo diagnosis nang'o? Ibo ng'e gik matimore ne tiwacho ni ma fistula onego bed ni itimo koso tiere pim ma nyaka itim? Moko nitiere makobiro to kina ing'e nitie gima waketo kar nyuol to kwa yawo kama to wanene ka bugo nitie lach wuok kata seche moko tie matindo ma nyaka waket rangi moro dag lach koka waneno ka rangi ni wuok gi kar nyuol to wang'eyo ni kanya mane nitiere bugo magolo oko matin. Ma unyalo nena unyalo yawo to neno ni bugo ni ochopo kama ok onego bed ni ochope kod ranyisi maka ok owuok awuoka. En gima nena gi wang' to ka otin ahinya ma wang' ok nyal neno to wakawo gimoro rangi machalo wino to wakete dag lach to wapong'o dag lach gi machalo wino ni kaito wang'iyo kako owuok. Wang'iyo kaka duong'ne kako owuok, wang'iyo ni kama wino wuokeno kama nitiere bugoni. Daktari, seche motin ahinya kaka iwachonwa ni bende onyalo kelo chandruoge ma waneno gi kaka koro mar oko matin mawuok awuoka kaka waneno e pichani kata oko maduong' mawuok awuoka kapo ni othis saidi bugoni? Pile yor lach gi yor kar nyuol chalo duol karejwe ok onego bed ni riwre kata dichiel ma kata tin marom nade to lach biro wuok kanyo kende buon mano ok ber ma kata tin to wang'eyo ni mano ok kaka onego bedi. To moko seche moko oduong' ma inyalo ka tok dag lach orumo te onge gima omako tok dag lach. Orumo nang'o motieke? Bugo cha obedo maduong' morumo. Oduong' ma wiye oko koni kende emodong' toke kocho rumo. Omiyo gibiro size mopogore. Moko tie matindo, moko tie mediere, to moko to dongo kabisa. En chandruok mapek to bende en chandruok ma joma mine nitiere godo gineno chandruok matamre gi nono nikech seche ma oko wuok awuoka kaka koro picha ma waneno ni yudo ni samoro idhi kata e duka, idhi kata e chiro, ok inyal kata loko ohala tiende ni ngimani ochung' kapo nono ni intiere kod chandruok mar fistula. Daktari adwa ni mondo mimulna complications ma chandruok ni thoro miyo joma mine. Erokamano. Mokwongo en ni joma nigi fistula ni anyuola gi kwedo gi oko nikech en ng'at ma kamoro mokale to arufu nitie, muya marach. Ka en oko maduong' kata okawo gik moko oborego to kamoro ma okale muya wuok marach. Koro iyudo ni seche moko nikech ji ok ong'eyo jogi ikwedo to koro dhano bende ng'eni ka okwedi to ng'ato ok nyal dak kende. Koro moka gin jomosika sika ka okuyo mamano seche moko miyo mine moko nyalo paro kata ni koro ber mondo kata ka okaw ngimane nikech anyuolane okwede. Mar ariyo, jogo man gi fistula ma ok othiedhi kiweyo wach mar infection tinyalo kaka kete kata ok onyal kata mako ich nikech wach mar fistula. Kaito nikech okwede tich be ok onyal tiyo, ohala moro amora be ok onyal timo nikech arufu ma en godo ni inyalo yudo ka medo mana dhier mar ng'ato nikech ji okwedi, ok inyal tiyo, ok inyal go ohala, in kendi kamano. Koro ng'ato inyal kwedi, medo midhiero kuom minegi
moko bende nyalo paro ni kaber keche koro onge tiende mondo mi abed e piny kaendi, koro kaber to akaw kata ngimana mondo atho. Okelo chandruok e family bende, samoro ne en ng'ama miyo mantiere kod jaode. Thoth joma chuo jolok paro, ahinya nyaka chandruok ma kama odonje, daktari. Mana adier nikech kaka ng'ato nyalo bedo achiel kata e ot achiel gi ng'ama dung' chakre ticha Jumapil nyaka Jumapil seche te bedo matek. Dwaro ng'ama dichuo man gi chuny. Wachni dwaro ng'ama dichuo man gi chuny. Ni ka ng'at nyalo bedo gi ng'at magolo tik machal kod mano ok oyot kata matin. Daktari adwani mondo mi wang'e ane kapo nono ni ng'ato osebiro iri mitimo ne diagnosis kata mitimo ne nonro makende kaka laktar molony e weche mag joma mine ni gigi bentiere kod thieth. Erokamano. Wach mar fistula ok onego bed ni chando ng'ato. Ok onego bed ni chando ng'ato nikech fistula ni nigi thieth. Fistula ni ka waseyudo ni in gi fistula mwaneno kama ogikie to itimo ni operation mawadino kanyendo maida kata kama ber. To operation ni e Kenya kaendi sani bende nitiere jok moko miluongo ni Fistula Foundation makonyo kata ionge gi pesa to jogi nyalo chulo ni matimi operation ni nono. Nitiere osiptende bende matimo operation ni kaka Kenyatta ka, Nairobi ka nitiere Jama Hospital, dala Kaluo kocha nitiere Kisumo, nitiere Ganecare e Kisii kata Eldoret. Ma ng'ato onego bed ni chandore ne wach mar fistula. To bende kaka lakteche watemo loso camps ma itimone godo jogi operation. Mana kaka nawacho motelo ni kata mana sama wuoyo kodi kaeni nitie joma itimonegi operation e Migori titimo nono. Omiyo ng'ato ok ber ka nwang'o tabuni to lenga daling' e ot. Migori kapo ni ng'ato neno wato nitiere gwenge mag Migori chenro ma kama dhi nyime kar kanye daktari, to en ang'o ma ng'ato onego bed godo mondo mi oyud konyruok, nikech kapo nono ni en gima inyalo kony maonge chudo to otimore sani e gwengewa, daher mondo mi walad ne oganda we ni kapo nono nitiere machiegni Migori kata nyalo chopo Migori otimore kama e chenro madhi nyime. Erokamano. Sani nitiere joma itimonegi, lakini kaka operation nitiere gik ma nyaka tim mondi kapok oket ng'ato e wi kitanda mar operation. Nitiere champions joma manyo seko jogi e kor gweng' ma koseko gi to gurogi kamoro achiel kato itimonegi investigation nonro manyiso ni gin gi fistula, kaito ikogi ni operation. Maka lakteche tidhi ka jogo osekalo kamoro amora monego bed ni itimone ng'ato e operation. Ok ya dala ewi mesa. Ok ya dala to operation achiel kachiel. No. Ikruok ni thoro chalo nade to kapo nono ni samoro jogi ne seko bungu kata ne giseko gweng' ka ging'iyo jogo manyalo bedo kod chandruok ni to gichopo kama antiere. Donga nyalo chopa ta wacho ni an be natiere gi chandruok gigi mono ni antiere kod chandruok kaito gineno kaka gikonya kose. Ka oseyudi ni in gi chandruok to ichako stages mar dhi mondo otimni nonro, wang'eni to remo in godo moromo manya timni operation, dendi chalo nade ma kata ka wamiyi yadh nindo to kisim. Omiyo magi kuongo itimo mondi kapok
lakteche kata Eldoret kata Nairobi kaendi modhi timo operation. To ka ng'ato nitiere gi tabu ni to kawuono bumi namba na erokamano ginyalo goyo na simu mondo atudgi gi jogi mondo giyud konyruok, kik gibed ni gin ot to gin gi fistula, to thieth bende nitiere foundation matimo gini nono. Kik idhi mabor kata matin, kik isudi. En penj laktar biro achiel kachiel kokalo Ramogi TV. Ngima en mwandu. Wakawo yweyo mondo wayude weche manyien e yo machuok. Mago gin weche mabiro ni saa achiel mar midhiambo. Kae to ka waduogo tibo yudo thuolo mondo migo simu mondo mi penj laktar penjo duto te ma inyalo bedo godo kotenore kod chandruok mar fistula. Anemin bani. Donge wanu nyalo bedo osiepe. Higni abich gi dweche 8 nyaka ne ngire Peter Nyang' Nyong'o ka otelo. Honorable Professor Peter Nyang' Nyong'o, do swear that I shall always. Singo mane oketo ne jo Kisumu to mage ma osechopi. Nikech adier nodarwa kuonde wa mane beyo. We lost a lot of things. To koro kwa biro ka wadoke dhier. Chieng' tich ang'wen tarik 9 saa 1 kod saa 3 otieno, Walter Nyambaga keto e kom maliet Governor Peter Nyang' Nyong'o. Kar thiedho ji mar Ramogi Odinga Hospital mowasetime tich matek ahinya. Ka onono tije kendo luwo singo mane oketo ne jo Kisumu, kik bai mana e Ramogi TV. Ice Cold Coke. Make your mealtime more magical. Fresh episodes now available on View Sasa. Where? In Asali Chungu. Kagure will do anything to be in charge of her new home. Your wish is my command. There is so much entertainment on View Sasa. Twende vacay na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14,500. Samburu or Savo from 24K. Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Nairobi staycations from 5K. Dubai and Zanzibar from $640. Mauritius, Cape Town and Egypt from $1,000. Maldives, Seychelles and Thailand from $1,200. Call 0703-254-254 for booking. Wach ma wantie ni to onge dok chien. Ka ng'ato paro ni samoro wabro regeza tol. Wabro mbeko tol. Mano ng'ama liko. Arita ne ojiwo oko mar kar jot mar jatend piny Kenya Main State House. Dibe ni luoro nitiere ni kweth Azimio la Umoja nyalo bago ng'anyo nyaka alwora no. Cross-stitching is a source of hope for the women in prison. It gives them dignity, a livelihood, respect from family, and a feeling of achievement.
Kenya oriwore gi piny ngima e dhialo odiechieng' mine ka mine manie jela bende ok owe chien. It is very important for us to celebrate an event like this when 2 of our towns are becoming municipalities. Gavana ma Siaya James Orengo puodho chenro mar chwalo boma ma Bondo gi Ugunja mondo bed munisipal. Machiegni kendo PenjLaktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu kapok wadhi mabor ahinya daher mondo mi anyisi kata mondo mi aparni ni obstetric fistula inyalo geng' ka miyo mapek nigi thuolo mar yudo thieth kuom jolony e weche thieth. Nyamrerwa kod yudo thieth ma aruya e seche ma okonyore. Muoch modhi alanda bende inyalo geng' kod konyruok kata nyuol e yor bero bende inyalo tim mondo mi ogeng' chandruok mar fistula idende gi dhowegi ni cesarean section. Obstetric fistula inyalo geng' ka miyo mapek nigi thuolo mar yudo thieth kuom jolony e weche thieth, nyamrerwa kaachiel kod yudo thieth ma aruya e seche ma okonyore. Muoch modhi alanda bende inyalo geng' kod konyruok kata nyuol e yor bero ma idendo gi dhowegi ni cesarean section. Mano gin yore ma inyalo geng' godo chandruok ma wawuoye odiechieng' ma kawuono. Machiegni kendo ponono nitiere kod penjo moro amora inyalo tudori kodwa kokalo e line mar simu minene TV mari kokalo e yor SMS. Namba mar SMS en 236000. Daktari, e seche mosetimne ng'ato bero ni wacho kacha ni kapok otim bero to nitiere ikruok mitimo koka idhi tim bero. Tok bero onego bed ni ng'ato ritore nang'o kata onego bed ni ng'ato bedo nang'o mondo mi ochang maber? Erokamano. Kosetimne ng'ato operation mar fistula to lakteche biro keto ne mipira e kar lach mondo mi kama otwang'no ochangi. Koro bang'e no kosechango to laktari koro dhi golo mipira to nongo kaka osechango ma lach wuka kende kanyulo bende nitiere kende. To ka ng'ato nigi bugo e yor kar oko maduong' magolo losruok. Daktari mwamake makakanyo kiyena akawie simbo witi antiere kod Owiti e simu. Halo Owiti, PenjLaktar? Oyawre Owiti machiegni. Apenjo daktari kama. Ng'ama ok onyuol nyalo yudo makosa mita kendo kaka winjo ka daktari openjo orizowa ni ng'ama ok oter nyangi bende ok nyal yude. Ene momiyo kare koro sirikal kata ji duto te dwaro ni kik ter ng'ato nyangi joma mine. To nang'o? Apani nitiere kamoro manogwenyore ne Owiti daktari akwayi gi ng'uono mathoth mondo mi ilerne kaka ne ilero kotenore kod weche mag nyangu kaachiel kod weche mag fistula. Nyangu mane awuoye en nyangu mar joma mine ma oganda mar onagi to ok tim. To nitiere kabinde moko kaka jowa mwadak godo Kuria kata jogot matero nyiri ok joma chuo nyiri nyangu manyalo kelo fistula chandruogne ok mar ng'ama dichuo. Erokamano. Antiere kod Emily e simu. Halo Emily, PenjLaktar? Emily? Machiegni PenjLaktar Emily? Yes, apenjo ni fistula ni omako ng'ama ok onyuol koso ng'ama onyuol? Erokamano Emily. Fistula ni nyalo mako ng'ama nyuol kata ng'ama ok onyuol. Ng'ama ok onyuol onyalo mako kaluwore gi ka ng'ato bambi. Nitiere jok moko ma kosebambo ng'ato to kaw kata chupa soyo kar duong' ng'ato kata kaw gimoro amora osoyo kar duong' ng'ato. Timbe maundo. To kata ka nyathi matin bende ng'ato bambo be nyalo kelo fistula. Omiyo to thothgi to mako mine manyuol.
to waseneno nyikare nyithindo matindo ma pok onyuol nwang'o fistula kaluwore ka ng'ato nosebambe kata ka ng'ato okawo gimoro kaka chupa kata chuma mora mora osoyo kar nyuol. Magin timbe mag maundu. Antiere kod simb Lin. Hello Lin, PenjLaktar. Hello. Machiegni PenjLaktar. Mimi naitwa Lin Vivian. Machiegni Lin. Niko na shida ya kutoka tu mafufu na sijawahi pata mtoto. Uko na miaka ngapi Lin? Niko na 36. Uko na 36? Susu inatoka tu. Inatoka tu. Uko wapi Lin? Niko Migori. Daktari. Lin nigi chandruok ka? Lin ka in Migori to sama wuoyini nitiere joma itimonegi operation e osiptal mar Migori County Referral Hospital e sama wuoyini. Omiyo kinyalo nwang'o thuolo ma ichop kanyo to idhi nwang'o lakteche ma olony e wach mar fistula mondo ing'isgi tabuni mondo ging'i ka en wach mar fistula koso en wach moro. Nikech nyaka wapog gik moko ariyo. Mokwongo nyaka wapog oko matin mawuok ma ino ka ng'ato ger kata ka ng'ato fuolo to winjo mano tamo mano opogore to gi mar fistula mawuok awuoka kata okifuolo kata nyiero. Magi wanyalo mana ng'eyo ka ibiro ma wang'eyo ni to en mane. Daktari, manyiso ni nitiere pusruok mar oko matin bende oko nyalo wuok awuoka matin ma ok en fistula make maka kanyo biro nyisowa. Wantiere kod simu machielo mar Jacqueline. Hello Jacqueline, PenjLaktar. PenjLaktar, Jacqueline. Machiegni Jacqueline. Penjo ni ya. Ka fuolo an gi shida mar lach wuok no. Alafu notimna CS no sani en 2 years to pod rama. Then rem koro biro nyaka e side gi. Side na gi te rama maonge yueyo. Aparo kang'eyo nyaka wapim. Mar Jacqueline nyalo bedo ni wuok oko matin mana wacho ni ng'ama miyo nyalo yudo ka oger kata ofuolo ma ok en fistula. To nikech iye rame to notimne operation ok ang'eyo ni notimne CS. Yes, ok ang'eyo ni notimne kanye. To seche moko lakteche moko nyalo mulo kamoro kata seche moko dhano wiye wil. Wiye nyalo wil gi gimoro e iye kanyo, obed pamba, obed makas kata obed gimoro amora. Omiyo ka ng'ato nigi tabu machel kama to ber mondo odog e osiptal mondo nene gi laktar molony mondo ofweny ni to ang'o momiyo ng'ato nwang'o lit ka nosetimne operation. Nikech magik matimore waseyudo gi mang'eny to ok anyal wacho ni mano ema kele, nyaka to opime mayudo ne ang'o matimore. Erokamano ahinya. Ang' nakwayi ni mondo mi odog e osiptal timne nonro mathoth ng'e ni to en ang'o matimore momiyo pod en gi rem higni 2 tok kano setimne cesarean section kata tok berono. Daktari, ni wantiere tok ma itimo ne ng'ato thieth mar fistula, iwacho ni boket pipe mondo mi oko matin kata oko maduong' nyalo wuok gi pipe ni ka kuma notime bero cha imiyo thuolo mondo mi ochangi. Antiere kod Rose simu. Hello Rose, PenjLaktar. Yes. Machiegni PenjLaktar. Awuoyo kodi kan Kisumu ka. Penjna laktar ni ya. Machiegni. No yanga 2013 kana anyuol. To tok yeng'o no asebedo ga gi chandruok e ya kabisa.
iya osiko poto mang'eny kata ka chiemo lunch to kanyal chamo sapa. Koro gimoro bang' wige ariyo kama nyocha iya norama saidi machako golo pi mochido. Koro pigno biro makae to bang'e tutu moko chako wuok. Koro sani kar siandana kama dhigo oko maduong' ila mang'eny. So wuone nyithindo bende complain sama wan kod achiel ni pi mawuok kuoma inawasha, yani lungo. Otimo acidic. Koro ok ang'e ni mano en problem mane daktar nyalo konya jowadwa. Emomiyo wantiere kod chenro mar penj laktar. En laktar molony e weche mag tuoche joma mine to puonjo nyaka lakteche bende. Daktari. Erokamano. Mos kuom tabu ma iseyudo, mak mana nitiere complications. Tabu ma ng'ato yudo bang' kosetimne ng'ato operation mano we kando. To bende nitiere tuoche manyalo yudo ng'ato mopogore gi wach mar operation mane otimne. Koro wanyalo mana ng'eyo ni to en mane ka wapimo mwaneno gi wang'wa ni maendi e gima timre kuom ng'ato. Omiyo ka ber nikech kosegik e kiwango ma inongo ka wuono pacho golo diyo ng'ute kadhi kocha nyalo kelo tabu. Ka ber to miyone ochop e osiptal mondo mi opim, ong'i, one, oyudne ang'o matime. Keche gigi duto nitiere kaka wanyalo thiedhogi. Kato bende e chuny boma ma Kisumo kama nitiere ni daktari, wang'eny mokalo kod dakteche mag mine. Donge? Onyalo chopo e osiptal moro amora, Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital, inyalo dhi e osiptande mantiere Kisumo kanyo ticho mire choma tir gi laktar mar joma mine kaka daktari wa makawuono mondo mi pimne gi gima timi, an gadiera ni gidhi mi konyruok, kik ilingo to ihinyori, kik ilingo to intiere kod chandruok. Daktari ni wantiere weche mag tok thieth mar fistula. Na wachne mar oko matin asetieko, to mar oko maduong'. Ka wayudo ni oko maduong' kar oko maduong' utudore gi kar nyuol, to nikech kanyendo nitiere ok ler ahinya. Kapok watimo operation to wakawo kar ombich waketo koni ma oko maduong' wuok gi e bunde ng'ato mamiyo kacha chande chango. Kosechango mosebedo maler to watimo ne operation, wakuoyo kanyo kato wachako wadok watudo ombich. Ma en tiche. Ere kaka onego bed ni ng'ato ritore seche mosetimne bero gi daktari? Kosetimne ng'ato bero mar fistula, laktari biro ng'isi e kame ogikie, to bang'e kanyo kosenwang' kosechango, nikech nyaka mi muda matin kapok ibede achiel gi ng'ama dichuo, bang'e kanyo to imiya thuolo. Mak mana ni ka Nyasaye okonyo ng'ato ogamo remo ma ka oyudo ich, ber mondo mi kik ochako tem ni odhi nyuol e yo ma kawaida. Ka ber kosebiro ng'ato operation mosemiye thuolo mosechango mo Nyasaye ochako konye kendo onong'o nyathini omako ich, nyuolne machielo no ka ber to otimne e yor mar bero. Kik otem kendo ni odhi temo nodhi nyuol e yo mapile ni. Daktari ni yiena ni kauni biro chiwo namba kapo ni ng'ato dwa tudore kodi to gi kama inyalo yudie kanye kama ntiere. Mar obstetric fistula namba ne 0 7 2 4 7 3 9 5 1. Ibo nono namba kendo kiyie 0 7 2 4
abiriyo adek ochiko chiko abich achiel. Erokamano daktari. Abo kawo simo pe ote achiel kende nobiro e yor Facebook aneno penjo mar Eunice Otieno. Eunice Otieno kawuok Kisumu penjo ni ere kaka miyo nyalo fwenyo tuoni kapok odhi alanda kod namba 2 ni ere gima kele ni sepimonwa kanyo. Kato Akoth JD kokalo Facebook page wacho kacha ni Ruth penjna daktari ni apek ich dweche 8 gi nus to koro bamna kora chich omoko ma oko wuoth maber to olayo matin ma en ang'o to bende onyalo kelo ne chandruogni tinyalo konye nade. Apani nyalo kaka nus dakika mondo miduok jowagi kapok atieko chenro mana kiyiena. Kuom mama moyach man gi ich dweche 8 ka yudo ka bamne moko mano nyiso ni nyathi onindo e nerves moko kaito bedo ne odhi oko mapiyo piyo mano nyiso ni wi nyathi osedonjo piny koro diyo daglach makoro nafas mar daglach capacity bedo matin koro nyalo miyo olasa kasa ma ok nyalo kelo ne ng'ato tabu mar fistula nikech kaka nawacho cha en mana fistula ng'ato yudo ka ised nwang'o muoch to nyathi omoko ranga ng'ato kapod en ye kucho chonde to nyathi pod tuga wiye kuno ok nyal kelo ng'ato fistula. Erokamano daktari amor mar bedo kodi to kata kamano daher mondo mi anyis JD ni otem matek mondo mi okonyre e osiptal. Chenro nen PenjLaktar achiel kachiel kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. In mibedo kodwa ageno ni puonjori achiel ari adek. To kaponono ni in miyo mapek tem matek ikonyri e osiptal ma kaponono ni mocho biro marach kata mocho budho ahinya tinyalo yangi kata inyalo timni C-section mondo mi okony ngimani kik ibed kod chandruoge mang'eny kaka fistula mane wawachogi. Matayo chenro ni en Ruth Otieno ne jogo picha mawa ne producer wa kachiel kod director erokamano ahinya. To jahera mar chenro ni waketi mana ka mondo mi wamed puonjore oriti masani. Thank you.